elections. Moses Omondi mar ODM oyier kaka jaod bura ma Ugunja bang' yudo ombulu 9,447 kwan manoweyo pogruok mar ariyo e kinde kod namba 2 e yierono. Dr. Janes Orodi manoyudo 1,819. Omondi okwayo jowetene mane gipiem godo mondo oti kode kanyakla ne dongruok mar Ugunja. Steve Biko nigi mathoth kowuok e kaunti ma Siaya. Bang' chenro mar luto ombulu rum ayanga sa 11 mar odhiambo mar tich ang'wen, apisas mag IEBC nochako chenro mar kwano kura e kuonde luto ombulu duto 116. Bang'e to ombulugo nochwal e skul sekondar ma Ambira mar riewogi kendo dhialo jaloch. E lak sa 1 mar odhiambo, chenro mar kwano kura nochakore, gino manokawo thuolo mohew seche 7. Alure kod apisa maduong' mar IEBC Ugunja, Dennis Omari, kar chung' od bura ma Ugunja ni kod jolut ombulu 60,144 e wards duto 3 kendo noywayo jochung' 10. Kata kamano, mana ji 15,017 emane luto ombulu odiechieng' manyoro. Ma en atamalo 24.89 mar kwan jolut ombulu ma Ugunja. Duoko mar yierono ne chalo kamae. Moses Omondi mar ODM noyudo ombulu 9,447 kendo yudo loch mar ariyo e yierono. Janes Orodi mar Wiper Democratic Front noyudo ombulu 1,819 ka Frederick Ochiel mar UDM to noyudo ombulu 1,200. Benson Obol mar UDM noyudo ombulu 1,171 ka MJ Okumu mar Federal Party to noyudo ombulu 381. Vincent Olengo noyudo ombulu 333 ka Crispin Omondi mar KANU to noyudo ombulu 188. Lilian Akech mar Alliance for Real Change Party noyudo ombulu 182 ka Eric Ofiro mar Jubilee noyudo ombulu 91 e kinde ma Oliver Ochuka noywayo goro gombulu 56. Kane oloso kinde manochiwo oboke ne jaloch Moses Omondi, apisa mar IEBC Dennis Omari nopuoyo jochung' e yiero ma adundo ma Ugunja kuom nyayo kwe kinde campaigns, ranyisi mar lony mar demokrasia, kowacho ni kaka duol matayo yiero kod kiew, yierono notim e yor adieri kod ratiro. I hereby declare Moses Okoth Omondi of ID number 21254651 has been duly elected as member of National Assembly for Ugunja constituency in the election held on 27th day of November 2025. Bang' yudo boke moyiedhi mayange kaka jaod bura mowal e kar od bura ma Ugunja, Moses Omondi nojiwo jogo manyocha laro kode komno mondo yie gitie tuch achiel mar chwalo dongruok ne jopiny ma Ugunja. My focus will be purely on development agenda. I'll continue to sustain the development agenda of this great constituency of Ugunja. I want to plead and ask those who competed against me that we must work together, because by the end of the day, Ugunja will remain one. And ask them humbly that we join forces and work as a team. Steve Biko, Ramogi TV.